en odhi otim gimohero. Mana mapiyo Morin kinyalo duoko mano. Gima dawachi, janyuol part ni role ni mar mondo mi i-guide nyathi, ita nyathi to kikiwe. Lakini dawach bende kochakre chon, sani jonyuol ma sani olony. Kendo nitiere gik ma ginyalo timo mang'eny. Kiseng'eyo ni nyathini nitiere gimohero, tiseneno ka sirikal nyalo badhi mbele kuchocho. Nyalo bagi. Ber mondo koro wachak ng'iyo ni to wa save nang'o ni nyathi. Ma kapono no chopo kuchocho to KUPPS ok omiye gimodwaro, to i-supported nikech nisekanone omenda moko ma inyalo tere godo timo, yud an alternative way. Wantie kata mana gi private universities. Samoro nyathini KUPPS ok omiye nafas kuchocho to nyalo timo kata diploma moro. Koro gima watim kaka jonyuol, let's consider savings. Itu ati okanda tikana to chieng' moro ka nyathi chopo kacha tiyudo kaka koro imiye godo an alternative way. Erokamano ahinya, ang'ina biro bedo ka duogo mar mondo mi awinj pacho mogik kaluwore ni saa bende ringo matek. Kata kamano Rose, ni nitiere gi penjo ne daktari kotenre kod